ma Kabondo West Ward manoyudre Kabondo Kasipul constituency e county ma Homa Bay. Machiegni migosi Nelson Omolo. Erokamano. Ndalo mang'eny. Anjere. Ilal Antie. Akianto woko wacho nade. Oko krachruok wadhi maber. Okay. Nyakaramogi kaka aselero ni wadhi twak achiel kachiel kod migosi Nelson Omolo ma olap dhoge ndong' ne Koma Lensi ma Kabondo West e Kabondo Kasipul constituency. Wadhi loso kode weche mag siasa ma Pachokae. Ka wachaka Nelson. Wadhi kuongo twak ewi kwayo mar governors mawuok e alwora ma Nam Lolwe mane dwaro ni mondo piny owacho kokalo migawo mar mondo migi thuolo mar nyiewo chanjo mag COVID-19 kowuok e pinje maoko achiel kachiel mok gikale buo migawo mar thieth. Iparo nang'o e wach makama? Wach mar chanjo yath mar COVID-19 en wach maber, but an kod paro mopogore nikech yath mich agulu mar kuo ber mondo migiyie mondo misir yath kaka nyiew pile to oro e counties kaka kisebet gitimo. Aparo ni mano dhi kelo yo maber kod ratiro mar tiyo kod omenda mar jopiny. Ma it kaka ineno ni miyo thuolo county governments ma Pachokae mar dhi nyiewo chanjo mar COVID-19 kowuok e pinje maoko dhi yawo rangach mar mibadhi. Odhi yawo rangach mar mibadhi. Kaka kuom ranyisi, ndalo mane tuo mar corona ochakore, nitie pes mane sirikal maduong' oro e counties mondo mi okony weche mag preparedness, ikruok maduong' mondo yud thuolo mar deal kod tuo mar corona. Pes mang'eny nok otiyo mana winjore. Nyiewo kitendni kanya kao example kaka county wa madala kaka Siasa. Nitie report manowuok e dire moro kanyo ni county nitie mana go tanda pago chiko kende. Kuma pago chiko tendni 18 nodich te. Otanda chiele mano dong' mana nyalo konyo jopiny. Nyiso ni pesa manor samoro nok otiyo yo mano winjore mano nyalo konyo godo jopiny. En kwayo mara mondo mi kaponi nyalore county odonja e winjruok e kind gi sirikal maduong' mondo mi sirikal maduong' okel yedhe kaka kelo pile to oro e county. Aparo ni mano dhi keto ratiro e yore mag tiyo kod pesa. Nitiere osebedo ka penyo ni ka piny owacho mamalo ema yudo achiedh nade e nyiewo chanjo mag COVID-19 kowuok e pinje maoko. Koro gimotamo national government. Iparo ni county governments magwa dhi nyal? Ok dhi bedo mayot. Mano omiyo pod an gi paro ma achung' godo ni kayot kabisa to jotelo mag counties, governors wa omiya sirikal maduong' otem kama ginyalo mar kelo yath magikelo mag corona kasto gidistribute e counties wa. Nikech mondo michak manyo patik ni daoro your delegations or kata kapo ni daoro gi mondo gidhi many connections mar yath e counties biro kawo muda. Afadhali giwawe mondo mi sirikal maduong' okaw patik mar kelo yath no kigin eka mondo gitimang gidistribute e counties. Mano dhi kelo ratiro makare. To kapo waloso mana ewi tuo mar COVID-19, iparo ni en high time mondo pinje mag African countries ochak loso chanjo mar giwegi molo depend on vaccine mawuok e pinje maoko. Nikech for example, ne wa depend so much on vaccine mawuok e piny India, AstraZeneca. To piny India bende the third wave mar COVID-19 no biro mapek. Momiyo gichungo chenro mar miyo pinje ma kadongore chanjo mar COVID-19. Is it high time mondo African countries ochak loso chanjo maggi? En pek adier nikech ka wang'iyo kaka weche osebedore e Afrika mangima, wan gi pek e yore madongo dongo. Inong ka e weche mag research ka wanie chien. Ka nyalo bedo maber Afrika onego orore kamoro achiel mondo mi gibed gi patik mar yudo nonro mapek e yore mag tuo mar corona. King'iyo kata mana pinje mako kaka mag Amerika, thoth jothieth mathiedho kucho inong ka thoth gin Africans. Nitie mama manowuok mane wacho weche mag thieth mar corona kano wacho wach mar yath mar yath mane nyalo mano tiyo kata kithiedho jatelo manosewuok Donald Trump. En mano kelo paro nero. To magwar jowa madongo
moringo kowuok kodhi e pinje maoko nikech waonge gi gimiluongo ni greener pasture dala ka. Ng'ato somo maber to mondo mi obi oti dala tek nikech alwora mar tich ok ber. Ineno ka kama onego bed ni keti mondo itiye ok inyal tiye nikech ang'o? Adhi kelo ng'ata mondo mi otim ang'o? Oti kanyo kata ok onyal tikete aketa. Ka wanyalo keto system maber makare, an gadier ni Africa nyalo bedo kod their center mamargi mar timo research mowinjore mondo mi okony ang'o? Okonywa e yore mag migawo mag thieth gieki. En gima kare manyalo timore. Don't you think ni bende en high time mondo African countries or bank so much or invest so much on research maka wadhi weche mag puonjruok mbalariany kata colleges wa bank so much on research mondo gikabila kik bi mak pinje mag Africa kendo e kinde mabiro. Mana dier Africa wan kod nyinyo or resources moromo. Maka poni wawacho ni wada chako timo migawo mora mora, an gadier ni en gima nyalore ma wanyalo achieve gima wadwaro. King'iyo kuom jok ma osomo monyalo, Africans nitie jok mosomo manyalo timo migawo ma wadwaro mag research keki. To nikech ok waketo time wa maber mondo mi wa utilize wati kod thuolo mamiwa kod riekowa. Ok wakaw patik mondo mi wami jowa thuolo mondo mi otim weche mag manyo rieko e kuonde mopogore opogore mondo wabed gi gikwa kiwan. Pod waketo mana geno kuomwa ir joma oko makonyowa kaka European nations, pinje mag China, India, to wan kod uwezo mar timo gik makamago. We can, but we don't believe in ourselves. Manen. Okay, kawa tiko about that COVID-19. Ere kinyalo rate piny owacho kosekedo kod midhusi mar COVID-19 out of 10. Inyalo miyo piny owacho mamalo marks adi out of 10 ewi kedo kod midhusi mar COVID-19. Piny amal nitie kuonde ma ng'ikruok osebetie. Wawacho ni kapo ni jatelo maduong' Ker Uhuru Kenyatta wacho ni waloro gima chalo riwruok mar oganda. Tinong'o ka pod joma moko pod dhi maket riwruok mar ji mamiyo tuo ni pod landore. Kakao kuom mfano gwengwa ma Lake Region counties mane olor counties 13. Tuo ni sani ni malo kabisa. Majowa mang'eny sana jogo madongo maikgi oseniang' tho mang'eny nikech tuo ni eri. Nikech ang'o? Ne wan gi movement mang'eny mane wuok e pinje mag Nairobi, Kajidhi, Kaluo, kod gwenge ma oko kueko. Omiyo ji tuore sani mang'eny. Jo siasa thothgi bende ne oketo meeting mang'eny chien kanyo. Omiyo kelo shida mang'eny ne jowa e kor gwenge. En kwayo mara. Jotelo mora mora ber mondo miket maslahi mar jogweng' kod jodala mbele. Inyalo keto migawo magi chien tine ni jogo obet mangima. Ng'ato biro bedo ma important seche mongima nero. Moloyo dhi kapo ni idhi kelo chandruok dala beda Nairobi kata ibed Mombasa. Kata kapo ni fwenyo ni isebedo exposed to tuo ni eri kik iwuoth mang'eny. Piny osetemo kama ne ginyalo to ng'ikruok nitie mana e yore mag jotendwa. Also you politicians. Yes. Winjruok no bedo matin. Ang'eyo ni ji gombo mondo mi orom gi jopiny. But tema ni ket ngima jogo mbele ni. Kitemo keto ngima jogo mbele ni e kidhi neno ng'at monro bende ma jaratiro kuom dongruok kod ngima mar jopiny. Kamano. Gino ni giwinjo kwayo mari kendo pod wamedo kwayo jokanyanam. Tuo mar COVID-19 en tuo maneko. Kik waket siasa e weche mag tuo mar COVID-19. Kong'isi ni kidhi e romo mag siasa, bede odi. Kong'isi ni rwak mask, we rwako mask ne obila, rwak mask ne ngimani wuon. Kong'isi ni luok lweti e kindeni ka kinde nikech ma en ngimani, ok en ngima mar Uhuru Kenyatta ka ker, ok en ngima mar obila. Koro wakwayo jokanyanam. Gini omonjo gwenge magwa mokwongo Luo Nyanza. Wabedo raticha walure kod chike moket kod piny owacho kaachiel kod migawo mar thieth mar duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. Ka wawere kod wach mar COVID-19, wadwa loso e ywarok
ma osebedo e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto e jumani ewi kedo kod mibadhi. Raila ne owacho ni ka oyiere ka ker to odhi mako jotelo duto ma jo mibadhi ma e piny owacho mar Jubilee mosebedo ka yako omenda mag jopiny. Ruto odiochieng' manyoro ne owacho ni Raila owe wuondo jopiny ni onyalo kedo kod mibadhi nikech e kinde mane en prime minister apis mare kata ofis mare ne en kod mibadhi mar maize scandal. Koro ne owacho ni Raila e achiel kuom jogo ma jo mibadhi. Iparo ni ng'ano ma wacho adier? E wach mar mibadhi, daher mar wacho ni migosi jatendwa Raila Amolo Odinga ochung' e ratiro mar konyo mwandu mar jopiny. Konya ng'iyo yore duto te kaka osebet kotiyo nyaka nochak bede telo mar pinyni. Osebedo kotemo matek mondo mi one ni mwandu mar jopiny oriti. Iwacho wach mar maize scandal manotimore higni mokalo chien. Ndalo mane jatelo en prime minister. Wang'eyo maber kata ng'at mano nyuol kawuono biro ng'eyo maber kosomo history, biro ng'eyo maber kuonde mane weche mag kuo mar bando nowuokie. Ndalo no noyudo ka migosi Ruto ne en minister mar agriculture, mar pur. Wang'eyo gimomiyo nogole e ministry no ero. Nogole nikech kuo mar manowuok e ministry. To kuono ne en weche mag kuo mar bando. Bando manogol oko to kel ous e yo manok owinjore. Mano ne yo mar mibadhi. Kendo konya wacho weche mag kuo mawuok e sirikal, anya wacho ni migosi Raila Amolo Odinga ochung' e ratiro mar rito mwandu. Samo wacho weche matimore kech kano wacho no kata kuom ranyisi wach mar gero reli SGR manowuok Mombasa mabiro Nairobi. Negindiko budget mar gero reru maber. Nondike atamalo 1.9. Mano billion. To kane jogo donjo e sirikal, negimede nyaka 4 gi bathe. Manyiso ni gikawe chiegni gimedo mokalo times 3. Manyiso ni mano ne en yo mar kwalo mwandu mar jopiny. To mae mane jakom Raila Amolo Odinga wacho maler. Kuo manosebedo e sirikal en kuo mamalo. Nikech kata king'iyo ma thoth josiasa moko donjo gode kanisa. Idhi donjo kanisa to kawuono donjo kanisa igolo $20,000. Kinyi igolo $100,000. Pesa ni okrom kata gi pesa michuli kaka jasirikal. Kanisa bonego bende donjo e weche gieki. Tem nono pesa ma ng'ato kele kanisa. Nikech kanisa en kama iwache wach Nyasaye, en kama onego bed maler. To ka donje kanisa ta kelo pesa moingo kata pesa michula kaka jatich sirikal, onego bed ni penjo mwandu gi wuok kanye. Kika kel mwandu mag kuo e kanisa. Mano jiwo weche mag corruption, mibadhi e kanisa, e pinje bende. Ketho dongruok mar gweng'. Ageno ni jotend kanisa owinjo wachno nikech ka jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ne loso odiochieng' manyoro ne okwayo kanise mondo chung' motegno kedo kod mibadhi, ka okwayo gi mondo giyie gikaw pesa mag jotelo ma jo mibadhi nikech mano ema nyayo mibadhi. To bende jo siasa ang'eni donjo ka kanyo, ang'eni pod ler ka pamba lakini wakwayo bende ka uchopo ka kanyo weuru tiyo kod omenda mag jopiny e yo marach mar gero kata chwalo agenda mag siasa. Mano wach mane owach kod Kalonzo Musyoka. E juma mokalo, e jumbe 2 mokalo, jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Raphael Tuju ka achiel kod jagoro mar ODM okil Kamaloka Edin Sifuna ne owacho ni gichano loso riwruok mar siasa madhi kelo kanyakla ogai mar ODM Raila Odinga kod kweth mar Jubilee masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta motelo ne yiero maduong' mabiro. Iparo ni riwruok mokwongo ere paro mari ewi riwruok mar Jubilee kod ODM motelo ne yiero maduong' mabiro? Siasa mora mora riwruok iwacho ni riwruok e teko. Abiro wacho ni riwruok mar ODM kod party mar Jubilee ok en wach marach. En gima dhi kelo dongruok kod winjruok
Kech gima duong' kabisa mosebedo gi shida sana e Kenya mangima en yudo winjruok e kind kabila mopogore opogore. Wang'eyo maber ni chakre ne wanwang' uhuru mar pinyni, wasebedo mana gi shida mar winjruok e kind kabila machielo gi mamoro. Ka wabed ni wanwang'o yo ma jowa nyalo riwore gi party mar Jubilee, en wach masiro. Nikech gino dhi kelo dongruok mokwongo kaka sani waseneno dongruok matimore matindo tindo piny Luo Nyanza nikech riwruok mane jakom odonje gi Ker Uhuru Kenyatta. Ok en wach marach kapo ni wabedo gi riwruok sani e kind ODM kod Jubilee. Gini dhi konyo jakom nikech kaka mfano kaka mar piny mar Israel kane jogo loko telo mane gigolo Prime Minister manowuok Benjamin Netanyahu. Yes. Parties noriwore mondo mi kane ginywakre mondo mi gigol ang'o telo. Wan lengo maro kaka ODM en kawo telo mar piny nyiri. Ma wang'eyo ni driver marwa en ng'at achiel, captain ma en Raila Amolo Odinga. Dho pok olandonwa yanga ni nodhi chung mondo mi okaw mar kom ker. Sama olandonwa wabiro ng'eyo kuma osiemnwa, wabiro ringe yoro kaka watimo pile. An gadier ni riwruok mar ODM gi Jubilee biro bedo riwruok mapek kendo dhi konyo. Pek madhi bedo kaka waneno kata e gwenge mag East Central gi West Central. Mago gik ma losore e dakika mogik. Siasa ma Central en gima winjore pile. Giwinjore ga dakika mogik. Seche ma piny pok ochako tibiro neno ni mokwongo ibo neno kaka migosi jagono manosenindo Jonyaga. Nowuok ni ebo chung, moro bichako nyono chung kamoro, to kogik dakika mogik tielo mogik, to giringe line achiel kendo gi support gima owachnegi gi spokesperson margi. Ma pile bedo mana Ker Uhuru Kenyatta. Koro an gi yie ni kata pek ma samoro waneno kaka kamoro kaka Murang'a, kech kanye ma samoro waneno ka nitie tungni mang'eny ahinya e gweng' mar Jubilee Party. Mano gik madhi losore piyo. Madhi losonwa mondo mi obed kod gimoro achiel ka wadhi mbele kaka ODM Party. But en kwayona ka gidhi e coalition ok en mar banjo party chande kaka noti mar URP gi tiene giketh duond buche obed alliance kaka ne wan gi mar NASA chande maka poni kenyo kethore to ng'ato wuok dhi kare koro bedo en alliance to en mar vunjo party nyalo hinyo kaka Luo Nyanza kech all along waseng'e mana party wachiel mar ODM. Migosi Nelson Kailos ewi riwruok mar siasa e kind ODM kod Jubilee. Nitiere Jubilee ariyo, nitiere Jubilee masiro lwedo Ker Uhuru Kenyatta kod masiro lwedo Jalup Ker William Ruto. To kata kisebedo ka ineno, Jubilee masiro lwedo Jalup Ker William Ruto mong'ere ka tanga eman kod jood bura mathoth kendo jolony mag siasa. Wacho ni riwruok mar ODM kod Jubilee masiro lwedo Ker Uhuru Kenyatta ok dhi konyo ogai mar ODM Raila Odinga e bedo ker mar abich ma Pachokae nikech Jubilee mar Ruto eman kod teko. Iwacho ang'o e wach makama? Kalero wachno maber, wan kod wach achiel maseng'eyo sana weche mag jowa mawuok Central. Konya paro chien jatelo ma Kirinyaga mano miga mama Anne Waiguru mano gavana ma Kirinyaga nowacho maber ni inyalo rent a Kikuyu to ok inyal nyiewo Kikuyu nikech gimi rent ok mari gimi nyiewo bedo mari. Sama wan godo nieri thoth jood bura mawuok Central gichalo joma nie ohala kogik tielo mogik maging'eyo ni onego be nadok e od bura to teko monego be nanwang'o wuok kama gibiro nyono tielo 12 ma gidog mana e od gima pile chande. An gadier ni riwruok man e kindgi kod jatelo malulu Jalup Ker William Ruto en mana short lived, en mana mar mura matin. Biro gik tielo mogik magiringo gidok pacho kech iwacho ni seche mikwano ji konya paro kata mana e weche mag muma
kani kwano jo Israel koso na ginje mage. Yes. Joseph noamua modok gi joge kuma nonego mani dhi timo nade dhi kwan gi. Koro kata mana mar party mar politics ma central kugi tielo mogik jogo biro ringo duto gibiro dhi kanye gibiro dhi ibiro manwango mana achiel ariyo adek modong to ibiro nango fate gi ka bende bedo kod the system winjo miwacho ka pile ijonya paro kata ndalo ma jatend masani senator Masai kano chung against the system mano intuo tu kata mana nwango od bura noko nwango nikech ango no dhi against the wave mar party kod wave mar the community leader opek ga moingo gimora mora mano gima nyaka ongi. But thoth oganda ma ok Mount Kenya region sani koro siro lwedo UDA mohingo Jubilee. Mano nyalo timore nikech gimora achiel an gadier kendo jopiny bende ong'eyo Ker Uhuru Kenyatta pok ochako wuotho nogo siasa odich gi weche mag development kwanya ng'eyo kowuok no dhi central to dhi no dhi launch project moro kowuok no biro Nyanza obiro no launch project moro kodhi western kamano kowuok no chako go siasa seche kaka wan sama wan godo nieri jalup ker go siasa en no go siasa kodhi kamoro to wacho ni abiro timo ma abiro tiyo gi mama mboga abiro information madonjo ne jopiny pile en gima nyalo konye sama iwuoyo godo kodeno mane omiyo wanyalo neno impression moro ni jo central nitie kod party mar UDA tielo mogik ji biro ng'iyo udi magidonjie ot ka ot biro duongo mana gi jogi mano gima ng'eyo ot ka ot biro duongo kod jogi mano nitiere joma bende wacho ni kar donjo riwruok manyien kod Jubilee ODM onego chier riwruok mar NASA motelo ne yiero maduong' mabiro iparo ni onego chier NASA kose ODM orang new partners ahead of 2022 elections. Ka duoko penjo nero ada tiyo gi ranyisi mar football match ka donje riwruok mar mpira to team na olo kawuono to I'm the striker nyaka dog chien penji ni to ginieri en pek mara kaka striker koni koso jo backline nitie kaka nendo mano nyaka wangi jakom oseng'eyo gimoro achiel ka wanyaka ranyisi mar ndalo mar swearing in backliners te ne ok oficha jakom no dhi swearing in kende gi joma tin mane wang'eyo mana jo ODM lelo kotelne gi Hassan Joho gini Migosi Orengo Miguna mano masani nitie piny mar Canada mago jowa mano biro chung gi jakom joge tete mano believe ni dhi biro chung kode kaka backliners ne ok oficha to mano ne giluongo gi ni gine tene mag NASA ndalono okan ga ka paro maliw adier ok en erona mondo mi ochier kambi mar NASA ok dhi konyo mbele nikech kata kinyalo paro ndalo yiero yorok ne ng'eny king'yo kata Nairobi ka ino ka constituency achiel kano se wach ni ma en stronghold mar ODM wan gi NASA ne wan gi parties malaro 4 party ka party dwa chungo ng'atgi wind up lose seats geko kuom ranyisi Lang'ata kumono nego macha chande ni bedroom mar jakom to dhi nikech ang'o winjruok Wiper nochungo ng'atgi ANC nochungo ng'atgi ODM ochungo ng'atgi at the end of the day ja Jubilee okaw party okaw komar od bura okenero mara mondo mi wakaw thuolo mar dok kendo chiro kambi mar NASA wakawa yo moro monyadhi go machiegni mondo mi wadhi gi wach nero kuom seconds 30 kende aneno ka director mara Wood Migori insan thuolo mara oserumo IBC ne owacho ni gidhi keto e tim chik madwaro ni jogo ma olabdho gi ndong ne kom od bura kod kom alensi nyaka bed kod lony mar degree ire pachi e yo wach makama chik mar bedo kod degree nochakore 2011 higa 2011 mane manokelie to kochopo higa mar 2013 yiero mokwongo nero nochore mbele owacho ni niye another 5 years okele higa mar 2017 ochako ket kwayo ni oyo wachore mbele kendo for another 5 years koro
yiero ma wadhi mar 2022 deber mondo mi waket chikno obed kare kech kata kijang'iyo chike mamoko gin gik ma kopono setere e od bura tikale mana dichiel to chako mana tich kata mar somoni ok en gima rach well pek nyalo bedo ne jowa but ne wan gi thuolo moromo more than 15 years more than 10 years mano noromo mondo mi ng'ato donji kata mano kawo otas mar diploma kata degree tinde ji somo higni 3 titieko tinong'o tasi to konyi to ka dibeni pek nitie oyo ginyalo mana kete tenge to ber ka ng'at madonjo bede kata mana gi post form 4 certificate obed a diploma ka ochuno nyaka obed degree a diploma certificate is okay nikech seche midhi ni da puodho jatelo moro amora kata mana county kacha kata mana bunge ida puodho ambassador madhi represent wa US tionge go tas mar mowinjore ok en gima ler ida puodho ng'at ma cheko yore weche mag tiyo godo kod omenda kaka auditor general nyaka budget bende tionge kod somo mowinjore mano pek nitie pend chike nyaka bedni ibeda gi yo maber minyalo timo ng'o inyalo interpret godo chike marito piny ka ok inyal ng'eyo ni ECD en ang'o tidhie e bunge idhi konyo jopiny nang'o ok inyalo koro weche mag somo onego ket mbele nikech ang'o miyo ipuonjwa mondo mi wadonje skul mondo mi wabed gi weche maber manyalo konyo gweng' mano gima onego bedni jopiny te ng'iyo machiegni koro chikno kaerona to onego mendi obed implemented mondo mi ti kode e yiero ma wadhi e nieri Nyakoromogi twak mit en ani thuole momayo wang'wa ne watwa kod migosi Nelson Omolo ma olap dhoge ndong ne koma lensi ma Kabondo West e Kabondo Kasipul constituency. Nelson Omolo waduoko erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro twak kodwa thuole momayo wang'wa wabiro luongi kendo mondo ibi twak kod jopiny. Maybe ken kod wach mugik kuom seconds 30 kende. Erokamano. Ne johera mar party mar ODM an kwayo mara ni mondo mi wamiyo thuolo mar timo registration ero dhi konyi mondo mi iyier jotelo e grassroots piny kacha chande mondo mi inyalo yudo thuolo mar timo nomination inyalo vote kech ka register mar party biro to nyingi biro bedo e register nero koro an kwayo mara mondo mi jowa o register mondo register en code matin anyalo somo nugo mondo mi uwinje then owadwa Chris bende biro manyo kaka keto code nero mondo jopiny osom. Yes. Code en idiyo star simbi star 483 star 036 hash mano star 483 star 036 hash mano kiketo to dhi keto ni odhi mi kwayo matindo tindo mar keto nyingi keto namba ni mar kipande then ibedo registered kaka member en nono onge gimoro amora michulo then ibedo member mar party thuolo no chiw mar dweche 3 kende. Nyakoromogi iwinjo kendi kowuok kuom migosi Nelson Omolo makwayi ka en jakanyo mar ODM omiyo piny thuolo mar ndikore ka jokanyo mag duond od bura mar ODM ma onge chudo. Koro ne mondo ikaw thuolo ni mar mondo ndikori ka jakanyo mar ODM e kinde ma thuolo pod nitie. Aduoko erokamano ne cameraman mara Hans Wod Migori kaachiel kod Kevin Okoth ma bende en editor mara. Ka ruoth oriti kendo rito watwarom kendo odiochieng' machielo. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino. Erokamano.